Duoko mawiye mar ombulu e piny Tanzania yango ni jachung' kod otiko mar CCM Samia Suluhu Hassan otelo gi kwan ombulu mathoth mosekwan kaluwore kod ombulu manyogo odiechieng' manyoro. Lendo makamano ogol e kinde ma jagoro maduong' e piny Tanzania Moses Mpogole onyiso jotij sirikal mondo ota tijegi ka gin pacho mak mana mago ma tijgi ochuno ni nyaka dhi e apisi. Kata obedo ni bang' goyo ombulu, jatend pinyno Samia Suluhu ma bende laro tielo machielo mar telo ne Tanzania kod otiko mar CCM nyokwayo oganda mondo obed gi kwe. Ng'anyo nyomuocha kendo chuno mondo mi olor mbui ka komanda mar obila e boma ma Dar es Salaam Jumanne Muliro nokumo wuoth kochakore saa 12 mar odhiambo. Jopiny Tanzania nyobago ng'anyo ka giseyo okang' mar tamo duond buche ma kwedo sirikal chung' kalaro komno. Nataka niseme kwamba nami tayari nimeshakamilisha zoezi hili na niwaombe Watanzania nyumbani wajitokeze, waende mize haki yao, wakapige kura, chagua viongozi wanaowataka.